Yakoromogi en geno mara ni otieno mari dhi kodi makare kata odhiambo mari korumo maber kendo koro wadonje ang'ich welo ma en chenro makelo ni weche ma osebedo ka timore chakre ne piny ru nyaka gie sani. Nyakoromogi weche osebedo mathoth ahinya ka e gwenge ma Kericho. Gavana mar kaunti no en jalo ma koro onyisi gi MCAs ni mondo yweane matin otheche oko. Mano achiel kuom weche ma wan godo odiechieng' ma kawuono. Nyakoromogi chenro mag ng'iyo kaka ithucho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua bende omako mach bang' nyo pedh twak e od bura mar theche oko. Nyakoromogi magi to kod mamoko bende wan godo ka e Ramogi TV. Weche manyien mag ang'ich welo ka ing'iyo ka Nyakoromogi bende wadhi bedo kod wenda ma koromo saa 3 e wang'e to biro donjo e studio ka mondo wachakane kod gi twak e od buch jopiny ma kawuono. An kod Laktar Primas Ochieng' ma en laktar ma bende ng'iyo weche ma otenore kod tuoche machalo kod mago mag kansa, kaachiel kod Laktar Jerry Okelo ma bende wabiro go ka Nyakoromogi. Gima waduong' moda ng'iyo odhiambo ma kawuono kotenore kod gimomiyo luongo lakteche pacho kata studio marwa kawuono en mondo wang'e ni to wach mar shani gin kaka jolony ma yudo jotuo ma odhi manyo thieth e ute mag thieth mopogore opogore. Ber mane ma samoro ginyalo ng'eyo ma jotuo dhi yudo ka gitiyo kod SHA kopogore kod mago mane nitiere e NHIF. Kik kidhi mabor Nyakoromogi. Gi kinde ni to weche manyien mag ang'ich welo. Mokwongo thond weche. Dr. Eric Kipkoech Mutai stands in peace. MCAs ma Kericho othecho oko e apisi gavana mar kaunti no Eric Mutai. Impeach Ruto na kale napata Gachagua for free. Jatend Kenya William Ruto pod oling' thi e kinde ma twak dhi nyime mar thecho e apisi jalupne ka jokedo ne oganda to dwane gidhi pacho giduto. Warito jo NHIF mondo clear wa. To NHIF sani to seng'adi oduogi shift. Koro tamwani to koro arwachom kanyo nikech bills wato medora meda. Ywak pod nitie ka jotuo moko kwame osiptende nikech rumo mar NHIF. Sirikal to wacho ni weche beyo. Bed thuolo Nyakoromogi mar ndikone namba 36000 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, ka X en @Ramogi TV KE. Ni apachi weche manyien ma waiko ni odhiambo ma kawuono Nyakoromogi. Jaloko mar iluongo ni Wilson Ochuka, nyinga en George Batian ka ilo Trevor Mbija. Nyakwar gogo cha pesa machiegni. Jatend piny Kenya William Ruto pod oling' thi e kinde ma od bura osechako chenro mar thicho apisi jalupne Rigathi Gachagua. Dibed ni jatend piny parang'o bende kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero, riwruoge makelo ne ratich oganda kanyakla kod moko kuom jotelo mag rowere dwaro ni Ruto bende odhi pacho ka ogol jalupne e lemo mare. Kagilose boma Nairobi kotelne kod jakene ratich oganda Senator Okiya Mutata, rowere mag jensi koro dwani mondo jatend piny William Ruto bende oban piendene kendo luwo jalupne Rigathi Gachagua koponi od bura thicho Gachagua oko e apisi juma manyien. We should be impeach Ruto and Gachagua should be the impeach Ruto na kale napata Gachagua for free. So if we just impeach Ruto, we get Gachagua for free out. Daladek bang dugu kowuok e piny Amerika, jatend piny William Ruto pod omedo mana ling' thithithi kamatiang' ma ok olose wi wach thicho oko Gachagua e apisi kata odoko ni jo Kenya ni kod siso mar winjo pache e wachno. Julius Owino, Liz. Kunthuolo mokwongo mar nenore lele nyasi mar sirikal mane obagi kar bago rombe mar Uhuru Gardens Nairobi, Ruto ne opanje wach thicho Rigathi kokwepo mbakano kamwanda mochich gogoya kendo rem lose wi okang' mokaw kod od bura mar thicho oko Gachagua. Rais akiithinisha ning'atuliwe kutoka kazini, na yeye aliahidi wa Kenya naibu wake hatateswa, hataingiliwa. Hata walipokosana na Uhuru Kenyatta, Uhuru hakumfukuza kwa serikali, aliwacha akae. Akienda ithinisha ati mimi nifukuzwe kwa serikali, itakuwa ngumu sana kwa Wakenya. Kunthuolo mar gachiel gi nus, jatend piny kod jalupne osebedo kane kod lwasi mamiyo kendo gitimo gik moko kanyachiel, ranyisi mar kit osiep e kindgi. Negi nyalo chiemo kanyakla, rado oduma mobul kanyakla kendo madho chae kanyakla e kinde ma gin oko mar apisi. Gisani to mano chalo koth mochwe mochop
kendo ok chak nuore. Rais Agadi yako na nafasi ya kukaa na watu ya Mount Kenya vizuri, aheshimu viongozi wao, akae vizuri na sisi, atimize zile ahadi ambaye alipeana. Hao watu ya Mount Kenya ni watu reasonable. Mimi sioni wakiwa ni watu wabaya, ni watu wazuri. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Manaseche machuok bang' jood bura 221 kadho paro mar thicho oko e apisi jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Paro onechwal gi jood bura ma Kibwezi West Mutuse Mwengi. Od bura koro ogolo chenro ma ibiro lu mar dwaro pach oganda jo Kenya kaluwore kod chike ma pacho ka pach oganda ibiro kawe counties duto 47 tarik 5 mar dweni chakre saa 2 okinyi nyaka saa 11 mar odhiambo. E kaunti ma Nairobi, chenro mar kawo pach oganda ibiro bagi e kar bago romo ma KICC ne oganda e kuonde chung' od bura ma Dagoretti North, Dagoretti South, Lang'ata, Kibra, Roysambu, Kasarani, Ruaraka, Embakasi South, Embakasi North, Embakasi Central, Embakasi East, Embakasi West, Makadara bende, Kamukunji, Starehe kod Mathare. E gwenge ma Kaluo, chenro no ibiro bagi e kuonde chung' ute bura duto. E kaunti ma Siaya, kuonde chung' od bura ma Ugenya, Ubunja, Lego Usonga, Game Bondo, Rarieda kod Rarieda bende Nyakwaramogi ibiro bag e chenro no mar kawo pach oganda e kar tiegruok ma Siaya Technical Institute. E kaunti ma Kisumu ibiro bag chenro no Tom Mboya Labour College ne oganda ma yae kuonde chung' od bura moting'o Kisumu East, Kisumu West, Kisumu Central, Seme, Nyando, Moroni kod Nyakach. E kaunti ma Homa Bay, chenro no ibiro bagi Homa Bay Stadium ne oganda e kuonde chung' od bura moting'o Kasipul, Kabondo Kasipul, Rangwe, Homa Bay Town, Ndhiwa, Suba South kod Suba North. E kaunti ma Migori, chenro no ibiro bagi Migori TTC ne oganda e kuonde chung' od bura moting'o Rongo, Awendo, Suna East, Suna West, Uriri, Nyatike, Kuria West kod Kuria East. Kawasudo Nyakwaramogi wang'iyo motende kod weche mag boda kama joriemb apiko e county sub county ma Lego Usonga koro dwaro mondo od bura ma Siaya county owit oko paro mar chik omenda ma higa 2024 motendore kod ng'eto mar osuru ka giloso romo ma bende no bagi e boma ma Siaya kotelnegi kod jakom margi Paul Owino. Giwacho ni chenro mar jugo gi siling 30 e wuoth ka wuoth ma gibiro bedo ka gidhi e alwora mar boma ma Siaya kaachiel kod juok mar kar chungo apiko en ataro mar dwaro margi kendo gidwaro ni chikno owit oko. Jagoro margi Edward Ochieng wacho ni gidagi fwai maromo siling 2,500 mibiro juog weg apiko mochungo gi e kuonde ma ji wuothe kaachiel kod fwai maromo siling 50,000 ne jogo mibiro yud kod ketho e kuonde chungo apiko ma ok opwodhi e kaunti ma Siaya. Experts manyalo explain makwa chiwo penjo to gidwokwa kod ang'owa kod lony owekelwa jok moko mobedo cooked somewhere else tikelo mondo timrok nade addresswa wakwani gini kapok ochopi e county assembly gino bed reject kapod ok watimrok nade kapod ok wareact. Ok wadhi chulo osuru moro amora e Siaya county ka onge gima gisetimo mwaneno kata gima ginyisowa magi ashowa wana gidhi timo nade gidhi timo rangi Siaya county ka irango kamoro maber idhi gernwa parking kisegero parking ka security magin police odhi ochung kanyo ritonwa pikipiki kech pikipiki we kwalo okinyi gotieno to gin kata mag loan to seche go idwa nyaka ni hesrwa inyalo chulo siling 500 otanda to pok ochiedhi to pok ochiwre mar konyo jopiny to anguka nayo jaboda anguka na kaka nyange mne Raila Odinga imokelonwa ni mondo miyo nyangwa mondo waduok teko mar okimi piny orengo owacho ni nyange nyaka chul 1,000 jopeoda boda wiego wan watamre ni dak nyangwa 1,000 ka Raila pok owacho ni nyangwa 1,000. Koro mogi mago jo Siaya kaloso e weche motenore kod gik mage paro ni chando pachgi. Jodak ma Kapuoyo mayudore West Asembo Ward e kar chungo bura mar Rarieda koro ywago ng'ikruok mar sitima e gwenge makono.
Negibango ng'anyo e chiro ma Kapuoyo ka giywak ni gisebedo e mudho kuom thuolo moingo dweche 4 nyaka ne polo go kendo ketho dag sitima mane nitiere alworano. Giwacho ni gisetemo oro kwayo margi ne sirikal kendo limo apisi mar Kenya Power ma Bondo, to kata kamano ywakgi pok onyuolo lemo kendo koro mano gikone thiro chenro maggi mag ohala. Nyinga en Roslyn Akecho Ngoro. Awuoyo kaka jakom mar chiro ma Kapuoyo. Wasebedo kod chandruok malich nikech mudho pek ma ok wanyal. Jodukni oleo gi gigi ok nyal timre free. Jo-welding oleo ok nyal tiyo. Jo-chiro mod chiro leo. Ae chiro chon sa 12 nikech mudho. Jokwoye bende tho. Tich ang'wen ka stima onge. Nikech transformer nigi ni mondo gidhigo. Nikech koro onge kama watimre. Gik moko kethre free. Osiptal manyo wan go ka. Gik moko kethre iye tek. Wakwayo MP marwa. Wakwayo MCA. Bukonywa. Jowadwa. Jotendwa mane wayiero. MCA Mako Keyo. Jaod bura. Otienda Molo ma MP marwa. Gavana Orengo, Opiyo Wandayi, manyoyudo ministry mar power. Bukonywa, waywa kaka wati Kapuoyo onge. Dhano chandore, jok nyal uso nyaka seche monego beni chiro rume. Arego gi sitima, pongo chungi moke mon panda moka ywe. Aleo gi mago, ei masin, mon planega. Koromo gi mago jodak ma Kapuoyo medore gwenge mar Rirasi kocha ka ng'ur kotende kod weche mag lal mar sitima kata onge mar sitima gwenge makono. Kawasure ni jotuo pod medo dang'ni temo manyo thieth tok sirikal. Loro kumba mar thieth kowuok NHIF kendo koro ji odonjo e SHA. Kata obedo ni ute mag thieth mag rufaa temo neno ni jotuo mane ni e bwo okumba machon oyudo thieth. Moko kuom jotuogo to pod kwamo kaluwore kod chenro mar SHA kendo magikoni mano kore pod okoriere. Kamachielo jotuo mamanyo thieth e ute mag thieth mag ji giwegi bende koro chuno mondo mi ogol omenda aching' eka giyud thieth kaka Simfros Okinda miyo waler. Odiechieng' mar 2 e bwo chenro manyien mar okumba mar thieth mar Social Health Authority. Jotuo pod nigi dang'ni ma ka kod kacha kaluwore kod ng'ikruok mobiro kod chenro manyien ni. E od thieth mar rufaa mar jo-TRH e kaunti ma Kisumu, jotuo kwamo. Maromo jumbe 2 nyaka ne migi thuolo mar wuok kendo dok pacho. Pod koro dinegi e od thieth kaluwore kod ng'ikruok e weche mag chudo e bwo okumba mar NHIF. Nilikuwa admitted on 23rd na tukafanyiwa surgery na sasa sijapata approval ya NHIF, ndio maana bado niko hapa. Nyocha abiro ka on Tuesday 24th kinobi timna surgery mancho timna mowuok maber. Koro bang' surgery to miwa discharge. Koro kosemiwa discharge to newa onyiswa ni mondo wa or kwayo mar NHIF mondo approval owuogi mondo wawuogi. Koro waserito enana ka piny oruto ni message bro bi e simu. Message no bokwane ok gol hospital to osemiwa discharge. So asebedo kama loyo 2 wige 2 chakre tim na operation. Ka kwayo no gola gikono ginyal gola. Nyoro nyawadhi piny to nyiswa no timwa free surgery warito jo NHIF mondo clear wa. To NHIF sanito seng'adi oduogi shift koro wakien wadwa bedo hospital nyaka karang'o. Wich bar maduong' ma jotuo ni godo en ni omenda medo kwanore to gionge nyalo mar wuok e od thieth kaluwore nyaka ne gindikre e bwo okumba manyien mar SHA pok giyudo ote moro amora. Koro tamwa ni to koro kar wachom kanyo nikech bills wato medore ameda. An sani endi kama nitie ni bill apani ochopo 200 sani to pod omedore ameda. Ok ang'ena biro wuok hospital ka endi karang'o. Wach bar makoro biro manyien mar mawinjo kuluongo ka nang'owa ero swas kia ng'ono bende koro donje ka. To kaka wadwoko shift no be wakia kata kaka itimo wan wakia waning'iso wan gicha no serumo tarik 1.
koro wato wan ka wakia kadang wakonyre. Yuak mar jotugi kata kamano pogore gi gima jata tije maduong' mar jotiarech Richard Lesiampe wacho ni onge jatuo moro amora ma gidino ne od thieth ewi chudo e bwo okoma mar thieth mar sirikal. We are not experiencing challenges in terms of discharges of surgical patients. All surgical patients, in fact, since yesterday, we had initially some challenges in the morning, but actually from around 3-4 o'clock, we actually managed to have a health ID, which is now helping us to discharge all surgical patients. Komachielo, jotuo mag Nyarogno mayudoga thieth e ute thieth mag ji giwegi ok nyal yudo thieth kata obedo ni sirikal nosingo ni gibiro yudo thieth maonge ng'ikruok. Jotuogi wacho ni idwarogi kod siling 9,500 pesa aching' ka giyud thieth. So leo nimekuja nikaambiwa hivyo. Nikaambia medical, nikaambiwa hakuna kitu tunaweza fanya sababu hawajapata the way forward na NHF haifanyi kazi. Nimefika hospitali nikaambiwa hakuna, hata by the way jana ndio niliambiwa kama unataka kuja na cash shilingi 9,500 na sina hata transport nikupewa nimepewa. Temo mar jotuogi temo manyo thieth e od thieth maduong' mar Nakuru Referral Hospital bende ogore Luanda kaluwore ni od thieth no sani opong' kaluwore kod thoth jotuo madonjo mayudo thieth mar Nyarogno. There are private clients who have been turned down from the private facilities where dialysis are offered, and they've been seeking services within our dialysis service machines. Though, remember, we have scheduled clients for the 116 sessions within a week, and we have to seek a space for the influxes that are coming in. And this requires also expansion plans, which were not anticipated. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Koromogi kawasudo twang'yo mag jiwo weche mag limbe pachoka. Jowuoth makalo e paw ndeke ma pachoka kadhi e pinje mamoko koro biro yudo bok mamiyo gi thuolo mar bedo e pachoka ndalo achiel maonge ng'at mopenjogi midendo ni one day transit visa mondo giyud thuolo mar bayo e boma ma Nairobi. Ma olandi kod jatend piny William Ruto e kinde mane oyawo ayanga nyasi mar nyisruok ma idendo ni Magical Kenya Expo madhi timore kuom ndalo 3 e alap ma Uhuru Gardens. Jatend piny okoni ma dhi medo kwan mag welo matimo limbe pachoka kowuok jolimbe 2 milion giko higa mokalo nyaka 5 milion e higa mar 2030. Jatend migawo mar limbe Rebecca Miano bende oyango ni nitiere dwaro mar keto somb weche limbe lai mag somo ma pachoka kachiel kod timo nonro. We are introducing a transit and long connection travelers electronic travel authorization. Again, another milestone which enables transit visitors to step out of the airport and explore the beauty of their home away from home. I am pleased to announce yet another milestone of introduction of digital nomad work permit, specifically designed to welcome global digital professionals, allowing them to live and work in Kenya while enjoying the country's natural beauty and high-quality lifestyle. Kenya can be your home, where you and your family can experience the wonders of magical Kenya every day, all while serving clients from anywhere in the world on your digital platform. We do look forward that even in future we can have a curriculum that talks about especially wildlife management and conservation, which is a very big enabler to tourism, in addition to the tourism-related courses. Konsuri nyakoro mogeni riwruoge kanise boma ma Kisumu bogo mar rado gi jatend piny Kenya poni od bura mar Senate opodho paro mar Senator Danson Mungatana ma sundo ni kanise nyaka chulo osuru. Kagiloso e kanisa mar Vosh e boma ma Kisumu, Archbishop Winnie Owiti wacho ni gin gibuok e wachno ka olero ni ne ok okaw pachgi kaka jotend kanise. Jodologo wacho ni nonro margi nyiso ni kaponi opodhi parono biro kelo pek e Kenya kendo kit oganda biro medo lokore. Duong' mar Mungatana ma obedo tabled e Senate ema wacho ni ok wadwar kendo wadwaro mondo wago e piny gi teko te kaka jolemo nikech nok openjwa opowa kode wach mane wa participate en bill mane president okete jok maluoro mane wagolo pachwa
kendo wawacho kaka jolemo ni wayie gi regulation mar churches to mar mungatana to wadagi. Number 4, we notice that the bill unjustly limits religious freedom. We are opposed to a bill that hinders religious leaders from ministering to the children as they have been doing all along. We are appealing to our senators, who also most of them are coming from churches and religious organizations like ours. We will appeal to them to reject it in the floor of the Senate. Should that go on, we'll still appeal to the National Assembly because it's supposed to go to the National Assembly and make appeal. If it goes through, we will appeal to the President not to assent it to the law. If the President decides to ignore the voices of the religious leaders, leaders will regroup and determine what do they need to do. Erokamano nyakoromo gi kuom ketera mo gi TV wakao yuyo maromo kuonge weche manyien na maga ng'ich welo dhiambo makawuono ka be naneno ka indiko ka goganda mopogore ka gimiyo wacho ni George Okelo kawuok Rarieda wacho ni jogo duto odog dala kik ni ng'ata achiel madogi. George Bati erokamano ahinya janeno mawuok Homabay wacho kamano ng'ato bende nyisa wach moro ni timore e gwenge ma Kisumu Boys. Wabro ng'eyo wachno bang'e matin mondo wang'e kaka weche chalo. Steve Andiwo wuod Diruma Kadem wacho ni amor gi chendo mar ng'ich welo wan gi Mama Narus Andiwo ramo gi ler kabisa. Pastor Mondo tiche mar gi monyenyore bende kone Mosne Archbishop Odhiambo Gura erokamano ahinya kaachiel kod bishop mamoko ma bende oketo e listi kanyo. Jok mamedo ndiko naka Morris Kisakwa wacho ni Bati Okiya Motata wacho pacha wach mar thecho oko jatend piny gidhi adhiya gite sei maromo 299 kae mamondo tigodo kuom jatend piny bende nikech noyier gi kanyakla ketho mag Ruto ng'eny moloyo mag Gachagua. Mano kaluwore kod Morris Kisakwa. Okelo rocho majakiranda wacho ni aneni ka chieng' Ward 7 mwisho wa dunia sitima chendo kabisa okwan maber. Wan bende koro menynwa gi jositima kaka wanyalo konyore kendo kaka wanyalo resore. Erokamano ahinya. Neno ka Jaro Soja wacho ni Bati kaluwore kaka ne aneno od bura chao ok dwar jalup jatend piny koro jaluo kik donjre e gik ma ok nyal konyo gik mok gichako gibed mos. Bati en adieri ni pod odin ne jotuo osiptal ne wach SHA manyienno molokno sirikal okony jotuo. An min pilot mar Ndiwa. Pastor Komborwa wacho ni yo makare kademo ng'er ka Kenya ka mbele pek jo Kenya ochima chima chuth nonramo gi TV. Zadok Urgo Toi into adag wach mar riembo Gachagua we otiek tamne mondo jopiny obi othegre gi korgi mbele. Shemo Thosoja wacho ni Bati am closely following news kendo amor. Senator Okiya Motata wacho ni onge tiende riembo pickpocket atiweyo jamecho machielo. Koro josiasa bende aneno ka otamore ni josiasa bende aneno ka otamore ni nyangi ok nyal chula lofu ka baba ok oyie. Mogik Bati Gachagua osechielore gi moe owuon wanenu ka wan kod Pastor Kevin mar Lwala Kagan SDA wamora ahinya. Archbishop Okoth Okoyo wuod Nyasago Oredegmo wacho neno waka seche gi entiere gwenge ma Siaya kosiwuok Nairobi kendo mor gi Ramogi TV gi weche manyien. Ina moda ka uyogi kanyanya kwa Ramogi kaduogo podan gi weche mamoko manaka e ang'ich welo. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177. Account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni.
Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. End month imefika na najua unapanga kufanya shopping. Acha nikuibie siri sasa. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Mpenzi package na inatoka Quickmart. 500 ml na Rumoru milk 104 down to 88 shillings. Quick Choice sugar 2 kgs 259 down to 239. Golden Fry cooking oil 3 liters 1050 down to 799. Soko maize meal flour 2 kgs mbili 268 down to 238. Ajab home baking flour 2 kgs 172 down to 159. Salt 1 kg 42 down to 39. Sunrise basmati rice 2 kgs 767 down to 636. Baraka chai 500 grams 245 down to 175. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 2,416 shillings, meaning utasave 541 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message. This means that you can go to Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket yenye iko karibu na wewe and you get to collect your product. Unangoja nini? Si ulipe saizi ka stock bado iko na enjoy discount yako. Citizen Duka, home of discount. Olemo duto nyaka ing'e ni to en olemo madwaro pi mang'eny koso ok odwar pi mang'eny. Mokwongo nyaka ing'e condition monego pidh olemo kolemo. Avocado ok dwar kar pi kama pi ng'eny, kama pi chung'e. Gima nyalo nyiso jopur ni failure nitie. To kifail to give up. My market is here at home. Yomo dalaka. Jomo ka indi tero mbita, tero Homabay, jomoko be dhigo nyaka Kisii. Otherwise avocado tuoche ne tin ahinya. Chiche be nitie so Teka video na post pale NGC. Kochopo ngeso kangeso, sang'wen otieno. Ikri mondo ibed gi mor kendo ilo, kiwinjo kendo ineno chenro mar thum dag mor. Kama nyasi bironi e ot kama intie. Wayudo Lynn Ramogi Nyanyakach, katayo chenro gi DJ Local Instrumental. Thumbe mamit, jower kod jomiel, ma chenro ma ok diher ni obayi. Ket alama e kalenda mari, kendo warome chenro mar thum dag mor. Nokoromo gima chiegni kendo bang' wuok e yweyo wadhi nyime gi weche manyien. Jood bura mane orem keto kokgi e paro mar thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua wacho ni gikawo okang' ma kamano bang' winjo pach jogo ombulu magi. Jaod bura ma Mukurweini John Kagushia onyiso Ramogi TV ni okang' mar miyo Gachagua kod jatend piny William Ruto thuolo mar kwaruok ng'uono bende ne omiyo ok oketo koke e parono. Oka korka kore jaod bura ma Mumias East Peter Salasia wacho ni ne ok oketo koke nikech mano en lweny mar jokanyo mag riwruok mar Kenya Kwanza ma en owuon okodonjie. Moko kuom jood bura 58 mane odhi ataro kod kudho mar yamo mar golo e apisi jalup jatend piny Rigathi Gachagua owuok oko mar lero chung' margi. Jaod bura ma Mukurweini John Kagushia wacho ne ok oriwore kod jood bura wetene ma ok e kaunti ma Nyeri e keto kokgi e paro mar thicho oko Rigathi Gachagua kaluwore kod chung' mag jogo ombulu mage. I have looked at the issue of what the people are saying. I have looked at the issue of I'm also dealing with a friend, you know, and then of course so sometimes you also stand with a friend in the hour of need, and then you look at the other problems later.
Kagusha medo wacho ne okaw chung' makamano bende kaka yo mar temo miyo Gachagua kod jatend piny William Ruto thuolo mar kware ng'uono. I am for a different approach to the resolution of this problem that we are in. I would rather people talk. And because we are covering almost half of our term, I would rather that leaders talk, agree to work together, and we focus a little bit more. I mean, we focus much more to solve the problems that are facing this country. E korka kore, Jaod Bura Mumias is Peter Salasia lero ne otamore keto koke e paro makamano nikech weche ma onego mi peke pacho kae gin kamibadhi mar Adani kit somo e mbalariany ma ok thich oko Gachagua. Because Kenyans are no longer they are not in mood of politics. They want to see a Kenya that is moving forward. They don't want to hear these stories of Adani selling the JKI. They want to see like the promises that these people have. We have a lot of challenges in this country. There is that challenge of the education sector, needs a lot of attention. Maybe the university, the other side. We have many things that needs to be the agricultural sector, etc. And this that needs now to be addressed. We are now coming back to work. Kalore kod Salasia, yuarok manie kin Gachagua kod Ruto en dhaw e kin jokanyo mag riwruok mar Kenya Kwanza ma ok onego rwake jo Kenya duto kata jo od bura ma ok sir lwedo Kenya Kwanza. I'm not a member of Kenya Kwanza, and I don't want to engage into their internal issues, and that is why I didn't want to support the motion. Salasia medo lieko ni moko kuom jod bura mane oketo kokgi e paro makamano ne obwog ni ka ok gisiro paro makamano to idhi gologi e committees mag od bura. Jod bura mamoko ma bende ne orem siro paro makamano ne gin jod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro, jod bura ma Embakasi East Babu Owino, jod bura ma Nyali Muhammad Ali, Gadhoni wa Mushomba ma Githunguri e kind mamoko. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nokoromogi kowere kod motendo kod weche mag techo ko Gachagua wadhi e county ma Kericho. MCAs ma county ma Kericho kadho paro mar techo ko e apisi gavana mar county no Eric Mutai kagise kum tiyo marach kod apisi mare rem luwo chike ma pacho ka kendo tiyo marach kod omenda mag jopiny. Ma biro kata mana bang' do chungo kang' mar techo ko Mutai apisi ka MCAs go bende seyo gavana no ka gitude kod timbe moko ma machienglo mag chuno joma mine mondo donjre kode e riwruok mar weche magera e kit riwruok moro ma Gwen Kuro. Lydia Ukeyo nigi ler mar wachni. Kata mana bang' gavana ma Kericho Eric Mutai ringo dhi e doho kendo doho chungo chenro ma thiche oke apisi, MCAs ma county ma Kericho notimo sinani gi okang' ma thicho gavana no oko e apisi. Kuom MCAs 47 manie county ma Kericho, MCAs 31 kende manochopo e od bura ne twak makamano, ka MCAs 16 tono leo. 11 kuom mano leogo ne nyong'o mako kocha moboma ma Homa Bay. The direction that the 2/3 of the membership of this house required to pass the motion for impeachment of His Excellency the Governor is 31 members. The Governor for Kericho County, Honorable Dr. Eric Kipkoech Mutai by impeachment has been supported by 2/3 of the members of the County Assembly. Gavana Mutai odonjo gi ketho mar rem luwo chike matayo piny Kenya kendo tiyo marach gi apisi mare. Gino magiwacho ni osekelo wich kuot kod wich bar ne oganda e county ma Kericho. Kaluwore ni oganda e county no ne oketo genogi e telo mare ne obiro bedo makare. The governor has variously committed constitutional wrongs that subvert the structure of the county government. Giseo gavana no kuom tiyo marach gi omenda jopiny kendo rem keto lai makare mar choko suru e county no. Gino magiwacho ni osekelo mibadhi e county no ka bende ohilni ijuogo e yor dewang'. Bende gise kuom chiwo rak mag county no ka ok oluwo chike mowinjore. The report from control budget, it says that Kabiaga tea farm that is over 400 acres of tea. As we speak, Mr. Speaker, the money that we are supposed to be receiving as a county was not even reported. Giwacho ni Mutai yako mwandu county no hakuom thuolo mar higni 2 nyaka nodonji apisi odago ngima mamalo ka oganda e county no to gonyore gi pado. Giwacho ni gisani ogolo nyako omenda maromo milioni 1 e arambe achiel kende. Women are suffering in this Kericho county because someone is squandering and really taking our revenue to other
businesses which does not touch the lives of these women and men of Kericho County. Giwacho ni gavana nono ya konyako omenda manochoki gi jopiny mar konyo oganda manoyudo masira ya apaya malundiani omenda maromo siling milion 9 kendo nokawo omenda mar county ma ikonyo gi weche matuch apoya mondo mi oumgo wach makamano. The governor grossly violated the provisions of Article 10, Article 73 and Article 75 of the Constitution by overseeing misappropriation of funds raised for the victims of horrendous Londiani Junction accident tragedy, in which over Kenya shillings 9 million of public funds were lost. Bende giwacho ni gavana no osebedo kachiwo tije county e yor ng'eruok kendo welo jotije go tokchi ka bende wachore ni ochuno joma mine mariwore kode e yor anjao. Young girls of Kericho County accuses the governor of, for instance, forcing them to unconsented anal sex, dangerous and unprotected sex. But the governor has been taking advantage of these young girls and women. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Koso nyako Ramogi ni jopur kod jokanyo e sekta mar pur kod uso mwandu mawuok e puodho kod mag jamni obago romo margi e boma ma Nairobi ma otese ni Fresh Produce Conference and Expo. E romono ma obagi kod riwruok mar The Fresh Produce Consortium of Kenya yangore ni ohala osebedo kani piny kaluwore kod deko chwalo mwandu e pinje maoko kokalo e nam makwar kata Red Sea ka gin e meli. Ywak bende nitiere ni chike ok osebedo ka oridi manyalo keto mwandu odhi kendo chop ne jonyiepo kapod gibeyo. Jopur bende oyang ni onego puonjruok otende kod rito mwandu gi kaka giwuok e puothe nyaka kuom jamni bende nyaka seche ma gichopo e chiro. And fresh produce both in the domestic market and across the borders, and we thought it's important for us to have this conversation so that we can take stock of what has been going on in the last year and now looking at what is this that we need to do to ensure that we increase production and market for our Kenyan produce in the marketplace, looking at the logistics, looking at the compliance requirements. We need to, and we are working with the counties to capacity build our farmers and everyone in that space, production space, to be able to know, one, the agronomic practices that would give us quality fruit, and then the harvesting. That includes harvesting, because one of the challenges is our ability to harvest and send mature fruit. So we are working together with the stakeholders in ensuring that even the handling, in terms of transportation, we are supposed to handle in crates, just to make sure that the fruit is taken care of from the farm to the market. And just to respond to the issue about the Red Sea, it's got a massive impact to us as a country. The travel time has increased by an average of 10 days, meaning that, as she has mentioned, that the produce possibly may not reach at the final destination in the good shape. If you're flashing I am here and I'm not calling back, it is because I am a runner and I ran out of airtime. New on View Sasa, Jolly Slekong. Due to public command, I come to real life now. A marathoner who can run through your ribs with his humorous lines. Even when I met my wife for the first time, I ran out of words, I ran out of breath, then I ran crazy for her. Now I am jumping to conclusions. Enjoy these hilarious and entertaining stories of Jolly Slekong. Yani, ikitikwa makuna. Exclusively on View Sasa. Thank you very much. Karibu tena, asante sana.
Brate, huu mwezi usiache life kuweke kwa kona. Kama hivi shabiki.com tukupeleke na rada Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Machini horo donjo weche mag tuke tim mar Nairobi City Stars anodhi nyime gorako kata kobedo ni lig mar FKF ni e yweyo mar jumbe adek. Kocha mar timno Nicholas Muyoti owacho ni gibiro tiyo gi thuolo mar yweyo mar loso kuonde ma ok osedhi maber nyaka ne season manyien ne chakre. Muyoti wacho ni joloyo mag timno ok osebedo mabith kaka dwarore, kolero ni gigeto neno ni timno okaw thuolo maber ka ligo chopo e giko mare. City Stars notieko thuolo mar 6 e season mokalo. Basically, we are looking into doing an improved performance from last season. We didn't do quite well as we expected. We expected to be at least top 5. We did number 6. I think this is an area that I think we can improve. So this season we're working on to do a better season, basically better than number 6. Kosudo nyakora mongi wangi motende kod weche mag tuke kama moko mabende koren ng'wech mochimo Tokyo. Migawo mochung' ne weche mag tuke kawuono nobedo gi nyasi gi migawo mar jong'wech mar Kenya ne ikruok ne tuke mag laro simbo mar piny mangima mabiro timore Tokyo, Japan. Jagoro mongirore migawo mar tuke Midusa Peter Tum olero ni giseketo kenge makare mar neno ni kinde ka kinde gidhialo jong'wech matimo maber kaka yo mar miyo gi mijing'o. Opako jong'wech mag Kenya kuom keto Kenya e ong'ala mamalo e weche mag ng'wech e piny mangima. And I wanted to come to one very important point that we have our sponsor. We have gotten sponsors who will be trying to assist us to get to Tokyo, where we expect to do very well. Now, the major sponsor is, of course, the ministry, where our honorable engineer is with us here, the PS. Let's have specific times as Kenyans in all walks of life to be able to recognize these legends of ours. Because if for nothing, they have done us proud. Erokamano nyakora mogi kuom ketera mogi TV weche manyien mag ng'ich welo chope giko margi kanyo ka kamano koromo saa 3 to wadhi duogo ka gi weche manyien mag imore ma ok watimo sani wadhi timo thuolo no med ndiko na Kimi Apache ka ngoromo saa 3 kang nasom gi duto miyo gi kinde ni to yiena mondo lore jaloko mar osebedo Wilson Ochoka, nyinga en George Abati. Oriti masani.